Lipod mar bero oyango ni jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo nowito ngimane kaluwore kod adhonde manoyude dende kinde manoyud masira mar apaya. Bero nyiso ni Cyrus Jirongo noyudo hinyruok mopogore opogore dende. Jafwambo marwa Cynthia Onyango noluwo chenro mag bero no kendo miyowa ler. Bang'wen bang' tho mar jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo e masira mar apaya, ringre mare otimne bero e kar kano ringre ma Lipod e Nairobi. Chenro ma otele kod jotim bero adek kod obila mag okwach kich manono tho mare. Bang' seche mohewo ang'wen ka anyuola kod osiepe rito duoko, jotim bero ka otelnegi kod jatim bero mar sirikal Laktar Johansen Oduor oyango ni Cyrus Jirongo nowito ngimane kaluwore kod hinyruok manoyudo kaluwore kod gima goye matek manokelo adhonde e dende. Lipod bero nyiso ni Jirongo chunye noyiech kendo leche ariyo madongo nochwero remo e dende. Lumblu mare no otur kendo choke mag dende bende ne otur bonje. Tiendene ariyo no otur kendo bade korachwich no otur nyadiriyo kendo nungone bende ne otur. Adhonde ma jotim bero yango ni ema nokelo tho mare kanyo. There was a crash injury to the chest with multiple ribs fracture. There was perforation of the heart with the rupture of most of the major vessels that connect the heart. There were also bleeding into the chest cavity and also crash injuries going to the abdomen with the crash of the liver with also bleeding into the abdominal cavity. Laktar Bernard Media, achiel kuom jotim bero ma otimo bero mar ringre mare, olero ni chal mar ringre Cyrus Jirongo gi oko ne neno makare, ranyisi makata kamano opogore kod ranyisi mane gineno e kinde manobar ringre mare. The injuries sustained were quite severe, involving the chest and the abdomen and also the spine. There might have been what is observed outside may not tie with what is inside, but when you open up the body, it's quite severe and it's like it was instant and likely incompatible with life. Jatim bero mar sirikal Laktar Johansen Oduor owacho ni gikawo nyirni mag dende moting'o nyaka DNA mag ringre mare madhi konyo obila mag okwach kich manono tho jaod bura Cyrus Jirongo ng'eyo adieri kaka nobedo kapok otho kinde mar tho mare kod bang' thone. We've taken some samples also for analysis because there have been a lot of speculations ongoing, and other than what we've seen in the mortuary, we've taken samples for what is called toxicological analysis. The samples have been taken in sets, some which will be analyzed by our government chemists, and some which will be analyzed by the private pathologist on behalf of the family. Korka korgi, jaloso elo anyuola owacho ni duoko mar bero en achiel kuom duoko mag penjo magisebedogo kendo gidwaro mondo tendo okwach kich manono tho Cyrus Jirongo omigi duoko ewi penjo duto magin go e chal mar thone. Postmortem is gone very well. We have the report. And as I said, the three pathologists have concurred on the report. So that is just stage one. It does not answer the many other questions that we've been raising, which we hope the DCI, who was represented here, will be able to answer us in due course. Kinde ma chenro mag ikoro dhi nyime, wenge duto koro chimo obila mag okwach kich manono nek mondo chiw duoko mong'ith malero kaka nobedo nyaka chop jatelono wit ngimane masira mar apaya. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Funeral Home, Nairobi.